Nyakoromogi sadek mar otieno chenro en mar oimore intiere kama kare kaka pile mar mondo miyud weche manyien mago mamesa maka weche manyien osebedo kaluwoni odiochieng' makawuono wantiere kod mathoth. Report makoni kod kocha nonro timo weche mag uso fuoni mamoko mag dhano. Miyo kar thieth moro ogo kum mar mondo miyo tim chenro moramora mar daro wacho ni fuoni dhano kuwuok e ng'at machielo nyaka moro mano e gwenge mago mag Eldoret. Wantiere kod weche mabende otenore kod omenda mar NGCDF. Osebedi ka iwacho ni omenda ni otiyo nadi kod dwaro mondo mikete chik ma pacho kaedi. Bende wantiere kod weche motenore kod jatend piny Kenya William Ruto dagi keto koke e chik maneni diene jood bura kod jogo mantiere sirikal timo hala kod sirikal wacho ni chik machal kamae dikare beno kete lwede ok nedhi kare kod pen chike mapacho kaendi kaachiel kod jogo bende nochamo muma jogoro mongirore kaachiel kod bende jogo ma gin jotend migepe mochamo modichi makawuono kwagi mondo migiti tingi kaka dwarore. Gwenge mag Homa Bay yiero gikone otim mag dhowedhe kendo gisingo ni gibiro kedo kod kiluwa ma ok opuodhi kaachiel kod weche mag ohala pith mar rech pod omako mach e gwenge mopogore opogore piny owacho kaunti Migori siro weche machal kama kaachiel kod weche mag tuke mage weche ma omiyo pek. But sad to say that report was also not submitted officially to the Ministry of Health for further action. Migao mar thieth koro golo chik ni tim nonro manyien e wi report mowuok ne nyarogno mag jotuo iuso kata loko e tok chik karanyisi en osiptal ma Medihill. That the countrywide public participation be undertaken from Monday 5th May 2025 to Wednesday 7th May 2025. Guro chano chako kao pach jopiny e wi dwaro mar rwako aguch NGCDF e katiba mar Kenya. Nyaka ne bede nitie kuonde moko ma ji chapni matin to averagely ka kore ng'iyo overall to yiero watimore so peacefully nyaka wachopo e county ka. Kendo wadhi temo matek mondo mi wayud pesa water go jogi training mondo wapuonjgi matut e weche mag rito nam. Yiero mag jotend dhowedhe ma Homa Bay ochopo tieki ka jotelo manyien osingo kedo gi kiluwa mar richo e nam Lolwe. Nyakoromogi layo duto mag tudruok gin mago moyaw kendo nyalo tudri kodwa kirno ote kod pachi weche manyien mabro bedo ka wakelo ni gelak seche gi nyinga Ucheng Emmanuel jaloko mare Wilson Ochuka bed kode chakruok nyaka giko ka wachako en jatend migao mar thieth Aden Duale chungo chenro mar chiwo ne jotuo nyarogno manyien mogol kuom ng'at machielo e kar thieth ma Medihill. Magi timore tok nonro yango ni od thiethno okosebedo kaluwo chike matayo chenro machiwo nyarogno manyien ne jotuo. Simfros Okinda Nigeler. Dalario tok migao mar thieth yudo lipot ewi ywak mosebedo ne od thieth mar Medihill ewi golo nyarogno e yor aling'ling kata kwalo nyarogno mag jotuo kendo uso ne jotuo mamoko. Migao no koro keto lokruok e chenro mag thieth mar tuo nyarogno e ute thieth duto mag Medihill e kin lokruoge mamoko. Magi timre tok ywaruok muoch e kin jokanyo mag komiti manochuo gi higa mokalo mondo non matut wachni. The report produced by the team was not signed because of dissenting opinions of some team members on the recommendation. But sad to say, that report was also not submitted officially to the Ministry of Health for further action. Migao mar thieth koro chungo chenro duto mag chiwo nyarogno manyien ne jotuo e ute thieth duto mag Medihill. All patients currently receiving or seeking transplant-related services at Medihill hospitals are advised to seek care at the following 8 licensed kidney transplant facilities: Kenyatta National Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital, Aga Khan University Hospital, MP Shah Hospital, Nairobi Hospital, St. Luke's Hospital in Eldoret, Nairobi West Hospital, and Mata Hospital. Kane uloso kod jofwambo, jatend migao mar thieth Aden Duale
bende olando chungo e tich apisas ariyo madito e migaono manotelo ne nonro mar od thiethno higa mar 2023. I've also directed the immediate suspension of Dr. Morris Wakwabubi, the acting head of the Kenya Blood Transfusion and Transplant Services, and Dr. Evelyn Chege, the technical lead who chaired the ministry's multidisciplinary probe in December 2023. This step is necessary to eliminate any potential conflict of interest and to ensure that further investigations proceed independently. Komiti manyien mar jolony ochuog kendo mondo nuo timo nonro mag thieth mar nyarogno e bede od thieth duto mag Mediheal e pachoka. An independent expert committee of transplant experts drawn from both the public and the private health facilities, professional associations, and relevant regulatory bodies to undertake a comprehensive audit of all kidney transplant services at Mediheal Group of Hospitals for the past 5 years. Pinje maoko bende koro kumo kuom yudo lesen mag yaute thieth e pachoka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa dhi weche motenore kod omenda mantiyo kode kuonde chung od bura mamalo koro dhi chako kawo pach jopiny ewi dwaro mar loko katiba kendo keto gulu mar NGCDF kaachiel kod ngaf e chik kochakore tarik 5 dwe manyien. Kaluwore kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, chenrono biro dhi nyime kuonde od buche duto 290 ma pachoka, kendo chenrono biro timore ndalo 3 mar konyo oganda jo Kenya chiwo pachgi ewi dwaro makamano. The House Business Committee and the National Assembly General Legislative Caucus resolved that in addition to receiving written memoranda and consulting relevant stakeholders, the public participation exercise be extended to all the counties and constituencies so as to accord majority of Kenyans an opportunity to express themselves on the bill. With regard to the administrative arrangements to facilitate public participation, the House Business Committee and the National Assembly General Legislative Caucus also resolved that the countrywide public participation be undertaken from Monday, 5th May 2025 to Wednesday, 7th May 2025. Consequently, I now direct the clerk to communicate the full details of the program for the information of the public through print and electronic media advertisements on Monday, 21st April 2025. Jaod bura mamalo kod senators yudo wich kuot bang' jatend piny Kenya William Ruto tamore keto koke paro mar chik mane dhi miyo jod bura, jotend migepe kod apisas mag piny owacho thuolo mar timo ohala gi piny owacho. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, jatend piny owacho ni paro mar chik makamano ne orem keto mise madwarore e nyayo telo makare. Jatend piny William Ruto oweyo jo od bura katong' omienore e wang'gi bang' tamore keto koke paro mar chik mane od bura opuodho, paro mar chik mane dhi miyo jo od bura, jotend migepe kod apisas mag sirikal thuolo mar timo ohala kata yudo orak mag sirikal. Ruto odwoko e od bura paro mar chik makamano ka owacho ni orem keto mise motegno mag kedo gi mibadhi kaachiel kod nyayo telo makare. This morning, I have just referred back to Parliament the Conflict of Interest Law or Bill, because in my opinion, it doesn't meet the threshold of the expectations of the people of Kenya. Jatend piny oparo ne jod bura kod senators ni geno mare kod geno mar oganda jo Kenya ne en mar yudo paro mar chik mongirore mane dhi konyo sirikal e duono thidhia mar mibadhi mosebedo kogoyo tache pacho kae kuom higni mathoth. Public servants, we cannot afford to carry the baggage of self-interest into public service. And we must take accountability with the seriousness it deserves. I expect both houses of parliament to exercise leadership
in making sure that we get a piece of law that will help us manage and eliminate eventually matters corruption that in many cases come as a result of conflict of interest for public officials who serve not the public but their interest. Lwenye kind Ruto kod jood bura wi paro mar chik makamano ne ochakore dweche bura mokalo bang' Ruto wuok oko kendo sayo jood bura kuom thiro chenro mage mag kedo gi mibadhi kalure kod deko e puodho paro mar chik makamano. I implore you, honorable members, to stop dragging your feet on this bill unless, my friends, there is a conflict of interest in the passing of the conflict of interest legislation. Paro mar chik makamano geto tamo apisa mora mora mar sirikal tiyo kod thuolo mare e sirikal e chwalo agenda mage kata timo ohala kod sirikal. Paro mar chik makamano bende ne dhi chiwo kum mager ne apisa mag sirikal mane idhi yudo ka timo ohala kod sirikal kata yudo orak mag sirikal. E komachielo, Ruto bende oketo koke paro mar chik madhi golo osuru mar atamalo 25 mosebedo ka ijuogo dag stima kata transformers mowuok e pinje ma oko. Okang' makamano igeno ni dhi miyo jo Kenya fuong'ruok kuom duoko piny nengo stima kaachiel kod lombo joket mwandu mawuok e pinje ma oko. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto ramo ni piny owacho mar Manywanda ema biro reso jo Kenya. Ruto lose kar jot ma jatend piny Nairobi kinde chamo mwa ma jotend migepe 2 kod jogoro mongirore 14. Walter Nyambaga nigi mathoth. Geoffrey Kiringa Ruku. E kinde chamo mayanga mar jotend migepe mar jotije serikal Geoffrey Ruku, wadgi mar kiti chwecha Hannah Cheptumo kod jogoro mongirore 14. Oluga Frederick Ouma e kar jot mar jatend piny maduong' man Nairobi. Ruto otiyo ni ochung' motegno kod sirikal monywando ji duto ni mar mane sirikal madhi tero Kenya nyime dongruok. In making Kenya the country we want it to be. And that is why I have engaged in ensuring that we have a broad-based government that carries as many of us as possible. Ruto koni biro chung' motegno kod ng'ado wach e kendo biro siro kenge mokao makata nade ni mar ne ok ong'eyo ni chieng' moro nonyalo bedo jatend piny jal mane ok oyangi. I have made a conscious decision that the difficult decisions this nation has always wanted to make and have not been made because of political expediency, I will make those decisions and pay the price if there is any to be paid. Kane oduoko jok makete tesre, jatend piny olero ni onge ruoth mane osemi luore thurgi. Ruto odokie muma kendo siemo kaka jatend jokritus moro ni Sanballat ne okedo kod jo-Yahudi mawuok yo Babylon e gero inga mar Jerusalem e kinde loch mar Nehemiah. And there were so many characters, noises. There was some character there called Sanballat. There was another one called Tobias. They were in the social media saying, oh, you know, this thing will never happen. These people are useless. All they are telling us is lies. In fact, if a fox steps on this wall, it will collapse. Jatel ne odok ne okumba mar thieth manyien mar SHA. Moko ni biro tiyo manyamonga ni oganda jo Kenya. Kata bende jo mimo moko man kod ich lit to kwede. The last time we had the highest registration in health insurance was about 7-8 million. That was the highest ever. Under this program, we now have 21 million Kenyans. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Aida Odinga maen minod ogai marodi Emre Odinga ji oganda luo mondo tima tek kod thuolo mar riwruok e kind Raila kod jatend piny William Ruto. Ayudo ber mawuok e sirikal, mama Aida olose nyasi mariko Elseba Gutu mane en minapisa mochung' ne chano chenro mag gavana wa Migori Moses Uma. E uriri owacho ni oganda luo nyaka koro ti kod thuolo ni kagirito thuolo mamoko
Wach ma bende osir kod gavana Migori Ochila Yako kod senators Mo Bay, Moses Kajwang' ma wacho ni gitiyo kamoro achiel kod piny owacho mar kelo ber ne oganda Luo. Nyidho moro nitie matin ma nyidho e Kenya ka. Akia kata unene. Uneno nyidhono. Nyidhono. Komie uru. Kik iwe ni dito ni koth maduong' chieng' ko biro. Eka nwa kom. Whatever you can get now. Gi nyidhono. Komie uru. Kendo baba ong'eyo kinde mar piem. Gi kinde mar riwruok. Gi kinde ma ang' ji dok e piem. Omiyo baba otimo gimoro e Kenya ka ma itimo mane demokrasi mosemachua. A democracy mosemachua, you can form coalitions ma post-election or pre-election. But more importantly, you need to cooperate and work in harmony out of respect and love for the people whose mandate you are exercising. Yang moriembni kinyiedho ting'iyo kanye. Donge ing'iyo rangach. Min piny owacho ni kodhni donge wakome sani. Kik warit koth machielo. Let us be loyal patriots and not sycophants. When things are not going right in government, we must call them out. We have challenges in the education sector. We must speak about them. We have challenges in the health sector. We must speak about them. Kapod ntiere kaunti wa Migori, rowere kaunti no ojiw mondo ti kod lony margi ma nyasani kaka yo mar bero ngimagi kanyakla kod piny Kenya. Kolosi kinde nyasi masidho gudu ne rowere mo 200 manyocho timo tiegruok ma lony ma nyasani bo chendo mar Huawei Digitrack e ka tiegruok ma tije lwedo Mauriri. Jadbura Mauriri Mark Nyamito nyiso rowere mondo kik ti gi lony margi ma nyasani yo mok ni kare. Ojiwo gi mondo migi ti kod lony e manyo tije e piny mangima. Odwaro mondo rowere manre gi lony nyasani kaka yo ma ikruok ni kinde mabiro. Weche ma bende osir kod jalup County Commissioner Migori Monica Kang'ethe ma bende ojiwo rowere mondo bedo gi ng'eyo e wi lony ma nyasani. Because when our ICT hubs are going to be open, now we will come back to the people who have also graduated and have a bit of knowledge to help us manage some of those institutions. Some of you who now have the right skill, because here you have not only been taught about basic computer skills, you've also been taught how to behave online, about online security, basics of cyber security, and responsible behavior online. Please don't use your skills negatively. Wengine wanaenda wanakuwa hackers kwa maybe Safaricom, hackers wherever. Please use your skills in the right way. Wadhi e tong' mar Kericho gi Kisumu, jokanyo mag riwruok mok mag piny owacho mong'ere kaka Community Action Institute dhi nyime gi romo kod romo mar nyayo kwe kind jodak mawuok e tong' mar Kericho kod Kisumu. Romo kawuono ne gibedogo kod lalruok gi jopiny kendo jotinda rita kwe ojiwo ganda mane alworano mondo mi othegre gi timbe manyalo rocho kwe. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E skund sekondar ma Agai e Isondu, romo mar nyayo kwe nochuo chieng' kod tuke mopogore kama nyidendi manyiri ne onyiso sinema mar keto kwe e yo machalo kama. A man from the Luo community called Odhiambo will marry a Kalenjin lady called Chebet. Rowere ma yawuoyi bende ne okodong' chien e temo nyayo kwe kokalo kuom tugo adhula moriwo jotugo mawuok tong' Kericho kod Kisumu. Tunafurahia sana hii mchezo yenye imekuja hapa. At least imetuunganisha, tumejuana na amani itakuja. Jokanyo mane obago romono mawuok e riwruok mok mar piny owacho mong'ere kaka Community Action Institute oyango ni ne en kaluwore kod weche kuodhok kod weche laro tong' ma ogoyo tach e alworano. Ne wakete budho makawuono mar kwe mondo wawuogi jothurwa gi kaka wanyadagi kwe kind jo Kericho gi jo Kisumu County. Wasebedo kwa wadwongo dhod kwe mondo bed kod kwe. Kendo watemo kwero kijende mata kwa kwero gi timbe mag maundu ongo ala maginyalo kelo to ginyalo kelo mana thirno ne gweng'. Jodak makono
Mane oyuoro e romo makamano yango ni kuo mar dhok en gima kata mana nyoro ne omienjo. Gikwayo ni kopogore kod rombe makamago owinjore ne kaka rowere matimo maundu mag kuo omanynegi orak kaka achiel kuom yore mag temo nyayo kwe. Nyaka ni gol list mar jogo ma iparo kata suspect miparo kuom gini kwalo. Wasebedo gi kwe. Nyaka nyo juma ma nyo kalono kanyo chopo nyoro kende kanyo machako wayudo ka nitiere kuo moko manotimore e area kendo anyalo wacho ni gotieno makawuono jodak ma South East Nyakach ne okobedo kod kwe. Kora kwayo initiation machalo kama joma timo gi moloso gini. Gi organize mondo gikele gimoro manyalo keto joma youth obed busy. Ka ng'ato miye kata gwen kata project moro kata dhok gimoro timo koro konyal timore activities machalo kama. MCA Malurano to korka kore ne okwayo ni mondo nyakwe sondu mondo keto bede rang'eny mar boma manyalo chung' kende mondo ywaruok mag weche tong' orum. Akwayo ni sirikal de bedo jomaber de gilokonwa Sondu town development town mondo wach mar Rift Valley Nyanza ng'ogi koro bed maonge koro wan jo Sondu kata waloke municipality kata wathiedho tuo ni once and for all. Apisas Margarita kamoting'o jolup ruoth Manyakach kod Soin Sigowet to ne osingo tiyo kanyakla mar neno ni kwe obedo e tong' ma Sondu kendo kwayo jopiny mondo osir gi lwedo. Ile order mkubwa alitoa ya shoot to kill bado ina exist na yeyote ambaye anaweza akapatikana kwamba anataka kuitilafiana na mwananchi ama anataka kumwangamiza mwananchi kwa njia ambayo si halali, basi watakabiliana na polisi wetu ili tuhakikishe kwa mipaka yetu tuna amani ya kudumu. Tumesika wizi karibu 20 na hakuna hata moja amefungwa sababu ya kukosa witnesses, na pengine mwenye ng'ombe akipata ng'ombe yake anasema nimeachana na mambo ya kesi. So tunataka tushirikiane pamoja na tujue nini tunaweza fanya hili mambo ya wizi ya ng'ombe meisha once and for all. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sondu, Kisumu County. Koro mogero kamano kuom medo keti Ramogi TV chenro pod en mar oimore antiere kod jogo manena giwacho ni Chieng' Manuel waneni kaindi ng'ato wacho ni omenda mag NGCDF ma MPs thoro tiyo godo miyo jopiny asoya ndio gi dho ngere ni bribing jopiny e kinde campaign mano to mokanda kowuok Alego Gangu rasugero kamano kuom keti Ramogi TV. An atogo awuoro Kenya masani kanya rogno bende kori golo kuom ji kende uso e tok chikero kamano atogo awuor kuom ote machal kamano akonyo Nyasaye mondo telne wach mar tuo nyarogno kare jomoko oloke ohala mago gino patch moko kuom joma bende neno Galaxy nyakwara mga jwang gioro ote namba mar 2 nono raso wuod Nyasiaya jama binjo asembo inena gin jaodi Violet Oraro nyakabuocho wacho ni Nyasaye omedrito jogo matuo erokamano kuom kete e Ramogi TV. Ntiere ng'at ma luongre kaen ni Kofi Dangote kokra Rieda Gagra Ramogi wacho ni seche moko chando kendo ok mak malere gwenge kata kamano weche manyien chopo ni makare erokamano Kofi Dangote kuom kete kanyo erokamano mano Odili ineno ka intiere Odili Gardens Kisumu Ramogi TV lera dua mano wacho ni iluonge ni John Onyango erokamano kuom kete e Ramogi TV. Gin ji mathoth youth leader Eric Opepo Kajulu Angera Ramogi TV wacho ni ineno we mos kachiel kod baba ni Pastor Michael Opepe wuoro ka piny Kenya ka sani gimoro amora iuso juma mokadho neno chunglo sani kori golo kuom ji nyarogno karang'o mokuse Kenya ka erokamano Eric kuom ote ma yoro Kenya kwa mga jwangin ote mathoth mabende ji mopogore opogore oro kaendi kikiol nyalo yudo thuolo mar inbe mondo yor wabro somo ka wayudo thuolo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moiko ni chenro mar oimore. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just
do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro pod en mar oimore. Wadhi e gwenge makadwadh nam chumbi. Jodak e gweng' ma Owino Uhuru e jomb Mombasa nirimba pisas mag NEMA maneriko chopo e alworano matimo ler mageto tieko kwiri mar led ma kidek bedo ni pod nitie alworano. Pisas mag NEMA koni okang' madhi timo ler ne gikaw bang' dogolo chik makamano. Bang' yangore ni kwirino mar led ne okelo midhiero ne oganda mathoth e alworano. Joja okoni gi ler. Pogruok ne onyiedhore e kind jodak ma Owino Uhuru kaachiel kod apisas mochung' ne rito alwora mar NEMA mane oriko chopo e gweng'no mar timo ler mar temo tieko kwiri mar led mane oyangore ni ne orocho ngima oganda mathoth e gweng'no. Jodakgo ne oramo ni chenro makamano ne onego tim dweche buora mosekalo, to kata kamano mano ne ok otimore, omiyo ne girwako biro margi kanyo ka koro gidwa ni chenro no ota kod riwruok machielo makedo ne weche mag alwora. December 2024 kesi ikawa imeamuliwa na wakapewa 3 months waje wafanye remediation, lakini sasa tulishangaa baada hizo 3 months kwa lapse ndio wanakuja kufanya mambo na remediation. Sisi tukasema hapana. Sisi watu wa NEMA tunawaomba tungoje hiyo siku yenye koti imesema tarehe 19 mwezi wa 6 koti ndio itapitisha kama ni NEMA itafanya kazi ama kama ni Center for Justice ndio itafanya kazi. Isikizwe na iamuliwe, ndio kama kuna koti itasema wao wafanye hiyo kazi, tukae tuongee na wao kama wanakijiji, kwa sababu hawezi kuja kufanya kazi, wataingia nyumba ya nani hapa bila idhini yetu kama sisi wananchi wa Owino Uhuru. Kata kamano, apisas mag NEMA kone gin giluwo mana chik mowuok e doho, omiyo ka jodak go tamo gitiyo e gweng'no to gibiro mana dok e doho. Kama hawataki serikali wasaidie ama ifanye vile imesema, tutaenda koti alafu tuwaambie tumekatazwa na hatutaki kuumiza mtu atutumie force. Sasa leo ndo tumewaona, na tulipowaona hawakuja na karatasi yoyote, wametuambia na mdomo walipitia kotini kuonyesha bando wana tushughulikia. Na sisi wenyewe tulipouliza ni nini wawaswa washughulikia hapa, wamekuwa hakuna chochote wametuonyesha. Kwa hivyo sasa sisi hatuna imani na wao kama wakazi wa Owino Uhuru. Yenye tulisikia watu wa NEMA tarehe 3 walikuja Matandeke kwa jeshi, hawakuingia hapa Owino Uhuru. Leo hii ndio tunaona wakija ati wanakuja kufanya kazi kutoka kwa court order, na sisi wenyewe hawachatupatia hiyo court order. Sisi wenyewe watu wa Owino Uhuru
tuna court order ndio hii. Nema koni gima ne omono gi timo chenrono e thuolo mokalo en kaluwore gi bura manoriko pod nitiere e doho. Nonro ne oyango ni thoth jodak ma Owino Uhuru ne ogamo tuoche mopogore kaluwore gi kwiri mar led mane wuok e kambi moro mar loso betri mane oriko ni alworano ma gikone to ne olor. By the way, hatuna imani na Nema. Manake Nema nafikiri ndio alifanya hizi mambo za sumu hapa. Na Nema pia ndio amerudi kotini kuappeal. Na Nema pia ndio amederail from 2020 up to 2024 waamuzi umefanya kona kitu walifanya ni sawa. Hata wakati tulikuwa na mikakati ya kusafisha mahali pale vile tulikuwa tumepanga ndio walienda court. Sasa na kesi wakati ilikuwa court hakuna kitu tungeweza kufanya kwa sababu wangesema kwamba tunaficha evidence. So tuliachilia kasi ya court iendelee mpaka imalizike. Na sasa imemalizika. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ong'ado gode gi aore wadugo nyake kaunti ma Kisumu. Mokum rowere kaunti ma Kisumu ogolo ywak e deko mar yiero duol matin rowere ma pacho ka National Youth Council. Rowere go wacho ni jatend migawo matuke kaachiel gi weche mag rowere Salim Mvurya osedeko chiwo ler e odiechieng' matimo yiero makamago. Mane nego tim dwe mar 2 kod 3 gimedo ni deko makamano thino nyalo margi machwalo dwachgi ne jopiny kata ne piny owacho mar mondo mi konygi. Dwaer kwayo serikal mondo oket yiero gi mondo bed mapiyo piyo nikech wan kaka yudhe nitie gik mang'eny madiyowa piny kae ma ka wayudo leadership kaka mar NYC ni bokonyowa malo kacha. Kendo sani wan e broad based government. Baba nokonyo Ruto gi wuoyi matin miluongo ni Fikirini Jacobs. Mae task mokwongo ma Fikirini Jacobs onego bed ni dhi timo mondo constitute NYC mondo yudhe oyud kaka nya konyore through NYC. Wasedito for long mondo bed ni koro kasani weche moko machando ya wuoyi from the ward to county to ward constitution nyaka county dhi chando wanyaka pino kwa ikre mondo koro timango obed kamoro achiel. Young people have different challenges, and for these challenges to reach government for interventions to come, we set up a structure, and there is an existing office that has taken long. So we also want them to step down so that the election can be called from the ward level up to constituency and also up to national level. So we don't have issues with government. We only have issues when and the structure and the resources that are needed for this election to take place. Nyakoro mgajwang kaka pile chieng ngeso chieng tich ang'wen ka tich ang'wen koro mokanyo sa 3 to nyako bed gi chenro mar gin kanye omien kinde ma Walter Nyambaga mondo mi ogonwa mbaka en tielo mar 2 tielo mokwongo ne otimore chieng tich ang'wen mokadho. Nyakoro mogi jomokalo ne wakelo ni tielo ma okwongo mar sigand ruoth machon Amoth Kowira. Amoth ne ruoth mane otiyo gi jowasungu kata kamano dala ne osebedo kod ruodhi mamoko. Winj mbaka kod jata chenro ni Walter Nyambaga tielo mar 2. Telo luwo dalagi e yor telo mar tayo piny. Onge kama nigoe ng'ato. Kata mana an mawuoyo manene an senior chief makao kare to wadwa bi nitie miluongo Jonathan Amoth mondo kao kare. Neno wacho ni mowuoth kod Odunga. Odunga ni makiting'o to kadhiang' Odunga ni kiting'o malo idwoko kama gimobam no chien. Omiyo wan nene kudwano wago ng'ato bura ema nene en kodo kendo wacho ni bura lo tongo bith oloyo yige rombo ng'eny bende oloyo pi nam guchuth bura. Omiyo wan kama wantieni nene gimo puonjwa en bura oko goj. Amoth Kowira ne osiep jatend piny machon Daniel Arap Moi. Moi ne jayadhe. Ka Moi en vice president to biro kai ka tuwa lego ka to Moi ni onwang'e to puonjo Moi kako nego bet kod jatende makata ki igwari agwara to ling'a Moi no ling Moi no nwang'o gimane
odwaro gano. Buni ni Moi ubiro ja osiepni nyaka Moi nyaka jaduong' otho. Makata ka jaduong' tho bende oro ng'ato mondo obi oywag jaduong'. Jaduong' nosiep the late President Daniel Toroitich Moi. Jaduong' nosiep Ngita Gidel amiluongo the late Tom Joseph Mboya. Makata nyathi ma jadweche adek otho to Tom gokuku kod baba ne gibiro biro dala ka nyaka giywage. Tom Mboya nokonyo jaduong' ka ode mane DC nobedo interdicted. Ode ne nosiep Jaramogi Oginga kabisa. Ndalo KPU ne dwaro Oginga to nodhi NDC to nodhi odo Jojo Wera. He was very close to Jaramogi. Jaduong' nosiep Odede, Walter Odede. Okay. Ne nosiep Nindo Kanyangaga. Ne nosiep Akach. Akach maja Akach ne no Ubenin chief. So Western Koni ne nosiep mang'eny kaka Pius Gumo ne ore to kendo nosiep ne. So ne ngosiepe mang'eny to kwar the great grandfather mar Raila Ng'ong'a manomiye tichni ne en kod osiep mangita Gidel. E dalne bende nitiere nyaka MCA maparonwa kit kaka kwar mare ne ruoth. Koro to me en gima ber grach. But anto anyalo wacho no ingima na mna ng'eyo jaduong' matin keche jaduong' otho kanja higni 13. To close interaction mana bedo kod an jaduong' nong'eya ng'ene wan joma ng'eny. Tani ng'ene jaduong' nong'eya gi nyinga. Kendo ka chopo timos en kwaranade. To pinji ni mano mond, anulunga no mond. En nikech nyinga madiere no mondi. Omondi biro. Koro gigo mang'eny mine nyalo wacho kode ne en mana weche somo. An kwara ka nene abedo kode towards the end nene odwaro na bedo kil. And then gima unwa every time parona nitiere lek moro mane kweru ne en go. Amoth ne jaduong' man kod Simon. Kwara bende kane wabedo go to wan ne wadhi limo kwara mostly kanene warango jamni mage. Koro nikeche dala waka onge kar kwath to ne wadhi dala madiere. To kidhi kanyo tiweyo dhok tidhi limo idhi moso jaduong'. To kurwa mosi amosa wan joma nene kwarwa ne gonyowa kaka nyikwaye gonyi. Ane kana siling 100 manyien aneno kuom kwara. 200 manyien aneno kuom kwara. To timo kamano kowinjo ni idhi kwath. Tidhi lime od kwara kanyo nene kikos gimiluongo ni biscuits. I know it was always there. Ne nitiere gimiluongo ni skar gunga ngano. So kitimo maber tidhi ire to nyaka umiyi gimoro. Kendo mano nwahero kanyo kwaye koro ye Christmas to wadhi kwath nikech wan dhok mag kwara ne ng'eny to bende ne wan joma ng'eny. Koro iyudo ka waloso timetable mag kwath. Kibire Christmas holiday no te so yudo no the first 4 days nitie ng'ama kwayo kamano be nyaka Christmas room. Koro yudo ka in kod good rapport kod jaduong' to allow Christmas was not an issue. Nikech ne wang'eyo kuonde bende mimulo ni. Koro nohero wach somo to kod ng'at mane nyalo rango jamni magego. So kani dhi ni biro kwath tineno kowuok to donji bedroom mare. To koduogo to mi pesa to ok noyieni ni yawo pesa no mbele ne. Umi tiketo tiumo ane rango mbele. To kane ni nyalo golo kama to kanyo mimayi pesa. Pesa nene kuyie ni neno. Kichinu paro ni no believe ni nyiso pesa en pakruok. To min utene pare nade? Wano kendo GRD
Ang'wen. Jang'wen. Waya on buja bis. Waya mokwongo. Winjo koro. Kose kendo waya to koro kelo nyimega adek malore. Malore te. Malore. Bende kawacho na adek ang'wen. Masande dhano dakie nyie. Nyuanji no koro kucha. Kocha bende the same thing. Kendo kocha Nyarohuma kendo Mojoge. Mojoge te. Bo nyango ni amak nane. Koth udboro. Moth mara kaka. Joji duoka piny. Joji ude madis maneko. Joji to negi luor rego? Owacho ne koro go mon ma koro ego mon. Joji. Owacho ne ni riembo mon. Tie mon tu. Veri gori kod mon. Nugi beta kanyo to kigidinde. Osine maliche. Chiemo biro go ngwa mago chaika. Kodo chapa. Chapati mokongo ka onjuro kucha to cha onjuro kucha. To loka no chiengo dogo no kunudwa gucho. Mano ne dhi ndache magonyo kone gifu. Mandai. Nenwa oka go ngwecho tungo manoda no kudhi. Kuduogo neno go chini u. Wantu wadhi kon lala ga pien. Neno ko amoko kuna yoda. Ndalu. Bako bet boku dindal. Achiel kuom min utenego ekonowa ni kosa maduong' mane nyal mirodhine en koso rango jamni ka nie kul. To dhoge bende ne ka okidhi ka dhok rii dala tin dhako mtoke koni. Ting'e ne ani ninduoko. Ka kod dhok to kiduogo. To gina tigo modhi ogo kufu. Mogik, kora nene ng'ama ler. Ma en kata kokodhi kamoro. Tidhi okinyi yude iduonde. To rwakre maler borwako nohero Godfather. To beti duonde kanyo mos. Idhi tipenje jaduong' idhi kure. To ng'ato ok bed maler i dalane. Orama ne kanorito dalane en gler. Kalore ni Amoth ne jado malach e dalane maduong'. Ni kod kaka opoge e kendo kata bila mar jaduong' pod nitiere igni moingo 50 gi sane. Jaduong' ne bet ga ka. Mene kombe boro kanyo moro obiti go ka. To ngende lungu ne no gima tempo sana na video. Kora nyalo koro kane ne go kudonjo no position. To ne no do gigo. To kapini di yuso kapini se yuso tene no ko wosi kulkan. Jaduong' gima paro go maduong' ahinya kani idwaro headquarter mar Siaya. Jogem ne dwaro mondo bed got Regea. Jogenya ne dwaro mondo bed Ukwala. Jobondo ne dwaro mondo bed Bondo. To jaduong' nodhi owuoyo kod Umino Kogola. Ndalo no wode ne permanent secretary. No neno ni Siaya kako kete headquarter. To Ogenya biro mayot, Jabondo biro mayot, Jorari Eda kuja bende biro chopo mayot. Gima duong' mwaparego ne headquarter ma Siaya jaduong' manokelo. Through Job Omino manen permanent secretary. Ruoth bende ne ogero nyaka kar odang'ech e dalane e kama ne joketho ne iketie ka chame oganda. Ana feel ga kama ntiere ok obedo recognized kaka no bedo recognized though ntiere kidhi Siaya kacha to ntiere barabara mokete nyinge, and I want also to appreciate agoero kamano mjumbe malengo Usonga nyoro kobiro boro kako gedo to ogero complex mochako nyinge to lemo kaka dalaka odwaro ga ni kama ne Amoth tiye in center ma kacha ka Chiefs Camp kacha. Gombo en gan mondo oger gimiluongo ni library mombedo named after him. Keche ne ng'ama ne ohero gimiluongo ni somo. To mane bende lek manengo.
mondo bedie nitiere kamoro minyalo nyithindo nyalo ga betie to somo no believe ni somo ema loko oganda. Gilero ni kokalo tudruok mare Seger School nochaki kendo nitiere ka jopuonjre yudie tiegruok. Kwara nene kodhi school. But the kind of wisdom nene jaduong' nego was out of this world. Kendo neno nyalo neno mbele. E gechene machon mane ruoth luorore godo gi sani ogoyo chonggi nikech iga kata kamano gin achiel kuom hemko manie pachoka. Nyakora Magajwang' kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni yudo mathoth eta chenro ni ne en Walter Nyambaga Wuod Kowero. Thon kajidhi kendo kajiduogo. Oriti masani. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa sigana makare. Mano ma en sigana mano mar jal ma bende nong'ere kanyo ni ruoth machon Amoth Kowira, wuon Amoth Rasanga. Ote ma bende nitiere kan ji mathoth wacho ni to Walter Nyambaga wacho ni geche machon gin geche ma sani wacho ni ogo chonggi kalure kod higni. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Nitiere ji mathoth ma bende nena ge sani ngisano ching manolo ni yo makare ka gintiere gwenge mag Udhiru, Kevo, wacho ni chimana ni Ken Iru, wantiere gi Iceman, ng'ato luongre kanyo ni Ngash Deno, gin kachiel kanyo kod Jack, gintiere gi Njui, Victor Nelson to kod Mandela. Wacho ni ching manoro ane ni yo makare gi lak seche gi waito neno kanyo tugo mar Manchester United kochakore saa 4 mar otieno. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Ntie joma bende nitiere kandi Paul Okuto mar Arombe wacho ni CDF ber konyowa ok onego gole. Nyakwa Ramogi wadhi e weche mag ohala gin mage. Nyakoro magwadhi e weche mag ohala kaunti Homa Bay. Yiero ma jokombe mag dhowedhe kaunti Homa Bay ochope giko mare ka jotelo moyier makoro dhi tayo dhowedhe go singo kedo gi timbe magalagala mag lupo ma ok opuodhi. Yiero no ne otieki bang' ka doho ma Kindu ne owito oko chik mane doho okuongo golo mane chungo yiero makamano. Jafwambo marwa Ali Abich ni kod lerno. Chenro mar yiero jotelo mag dhowedhe kaunti ma Homa Bay osebedo ka dhi nyime e thuolo mar dwe achiel mokalo. Dhowedhe 134 e kaunti ni kendo osebedo ketaye kod migawo mochung'ne chenro mag lupo e sirkand kaunti ma Homa Bay. Chenro makamano kawuono ni otieki gi yiero mar jakom kod komiti mare madhi tayo dhowedhe manitie e kaunti ni, kama dwadore mondo oyier nyalodia kaka jakom dhowedhe. Ka ting' maduong' makoro jokombe go nego en tieko midhiero moko ma jolupo matiyo gi nam lolwe osebedo ka neno ma bende hinyo sekta mar lupo. Erokamano ne jolupo te kuom seko kungo ngimagi kendo timo yiero e yo mowinjore. Yiero en yiero, nyaka ne bede nitie kuonde moko ma ji chapni matin, to averagely ka kore ng'iye overall to yiero otimore so peacefully nyaka wachopo e kaunti ka. Wan gi lek manyok watieko e higni 4 mokalo. Eka lekwa maduong' ahinya higa ni en rito nam, neno ni waduoko nam kuma nam onego bedie. Of late nam osebedo ka bedo matuo pile ka pile, to aparo ni tim moyier kani wabiro tiyo kanyakla gi migepe duto, ahinya migawo mar fisheries mar Homa Bay County neno ni othiedh kuonde ma nam osebedo ka tuore godo kinde ka kindegi mondo nam oduog kama entie. Achiel kuom pek ma hinyo sekta mar lupo e nam lolwe en tiyo kod gige lupo machiko kopuodho ma bende osemiyo kwan rech odok piny e nam lolwe kendo miyo jolupo kalo tong' ka dhi lupo e piny libamba ma Uganda ma osemiyo imako jolupo ma Kenya matiyo kod nam lolwe. Yes, nyocho wang' kilwa maricho to pok oromo. Wan wachiwore ka mondo wang'i ne jogo matimo kilwa maricho. Wawuoyo ga yore 4. Yo namba 1 en goyo mbaka gi jolupo mondo gine kaka ginyalo golo pachgi e kilwa marachni ka gidhi e kilwa maber. Yo namba 2 en manyo yore mag ngima mamoko midendo gi kisungu ni alternative livelihood. Jokombe mag dhowedhe makoro ne oyier wacho ni dwaro margi ne medo keto sinani e kedo kod kilwa maricho nam lolwe ka gitiyo machiegni kod migawo mar lupo ka achiel kod migepe mamoko mag piny owacho. Kowere gi kilwa marach gik miwachogo nyaka be wati gi sirikal mamalo mondo ne ni alwora mar Gulf obedo makare ma rech nyalo bede iye. Mano be area mwadhi focus on kaka jotelo. Ne wase engage minister maduong' kaka jonam kendo minister pod noyie ne wan obro duogo Hassan Jo mondo chako go kode mbaka
e weche moyiengore kod lupo makare. Director migawo mar lupo e sirikand kaunti ma Homa Bay Jojo Okoth wacho ni gin kod chenro mar tero tiegruok jotelo mane oyier mondo gibed kod ng'eyo matut e chike marito nam lolwe. Ni osekalo mang'eny watimo yiero ji aye ofis to kwasebedo kwa timo training. Koro kanyo waseneno ka nyap moro nyalo bedi. Koro wang'iyo kendo wadhi temo matek mondo mi wayud pesa watergo jogi training mondo wapuonjgi matut e weche mag rito nam, weche mag rito pesa kata financial management to group dynamics mondo mi wamed bedo gi kwe makende dho wedhe eka dongruok nyalo bedo. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jolupe gwenge Masindo dhi bedo gi yot e chwalo tijegi tok chak gedo mar kambi rech mabiro konyo e ting'o malo pith mar rech e alwora ma nam lolwe. Chenrono mar gedo dhi kawo maromo Sh140 kendo geno ni dhi rumo e dweche 8 mabiro. Chenro mar keto mise gedo mar kambino ne ochake yango kale tudruok mar kambi rech ma Victory Farms kutudre kod piny owacho e kaunti ma Homa Bay. Gasisa CEO mar kambi ma Victory Farms okoni kambino biro bedo kaloso rech maromo tan 120 odiechieng' kendo biro konyo jolupo ma osebedo ka ywak ewi deko chopo e chiro kalure gi nok mag kuonde ma ginyalo tero rechgi. Kamano bende kambino biro bedo ka rego ochanga kendo loso chiemb rech kod mag gwen ma biro bedo ka siro jopith e alwora ma nam lolwe mag Ochong'a. To Suba Valley Addition Center ni kendo biro bedo gi mashinde manyalo tuoyo Ochong'a kendo tuoyo other plants mitiyogo kaka inputs ne animal feeds. Koro en gima waluongo ni integrated fish processing center. Suba Valley Addition Center ibiro ger e muda mar dweche 8 to wadwa yawe in February of 2026. Koro wan kaka sirikal mar Homa Bay County wasendiko chike ma ok kony Victory Farm kende to jokeno mamoko moikore biro keno Homa Bay wan gi thuolo mar ywayogi mondo gibi giken e yo mayot to ni mondo jowa mondo yud konyruok. To kaka kaunti wamor ahinya nikech odhi provide opportunity mag tije ne nyithindwa kendo maendi biro dhi mabor empowering ngimagi mag jomatindo, mag mine kata mag youth. Kapod wantiere kaunti ma Migori, grube 49 mapidho rech e kaunti ma Migori yudo jol kod omenda maromo Sh9 million e bwo chenro mar Aquaculture Business Development Program ka isiro kod piny owacho mar kaunti no kotenore kod riwruok mar IFAD. Jojuma. Kaunti ma Migori dhi nyime kod keto maino e pith mar rech e kinde ma lipot yango ni kwan rech mawuok e nam lolwe koro dok piny. Lipot yango ni kaunti Migori golo rech maromo kilograms 10,900 higa ka higa ka kuom degni mag pidho rech maromo 2,600. Kenya mangima production pod ni piny kabisa. Ma kila kata wacho nuka ni kata na investor machielo nitie mwakelo mano kwadwa preempt sani mondo mo improve fish production in Migori ka. Fish pond production is still very low. Piny owacho ma kaunti ma Migori ka otenre ruogno mar IFAD e bwo chenro ma ong'ere kaka Aquaculture Business Development Program dhi nyime kod siro grube maromo 47 e pith mar rech. Tunashukuru sana kwa sababu hiyo grant tunaenda kufundisha wakulima wengine kuhusu ufugaji wa samaki. Samaka wuono wayudoni dichopo na mana nyiewo fingerlings gi kelo chiemo mane ge chandruok. Grube gi yudo omenda maromo milion 9 e bwo chenro ni mar Aquaculture Business Development mondo koro sirgi e chenrogo mag pidho rech. Wale ambao wanaenda kushughulika na masuala ya kutengeneza chakula feeds, ambayo ni changamoto kubwa sana katika kaunti hii. Kuna wale ambao wanaenda kujihusisha na masuala ya processing, value addition. Ukishatoa samaki wako kwenye dimbwi unamuongezea ubora ili aweze kufika kwa samaki kwenye soko vizuri. Pesa ni dhi konyowa kendo e kelo gik moko manyalo miyo rech ok kethre kaka masinde mag kweyo rech machalo di freezer mondo mi kata kwa gologi kik jo ohala wang'wa nikech gineno ni rech koro osetho nyalo tow. Apisa maduong' e migawono mare kaunti ma Migori Jojo Chola wacho ni e bwo chenroni jopith rech dhi timo chenro mopogore opogore ma oting'o kata loso chiemb rech ma koro dhi konyo e ting'o malo
pith marriage. Maendi dhi kelo lokruok ahinya mbele jopur wage. Wageno dhi kawe motegno puonj bosemigi madwa wacho nuka ni joma ni kagi ma omako mana sub counties 7 manyatike wa oko. Nyandike wa oko nango tike ni program marwa mar na mar cages. E kinde ma kaunti ma Migori, oyego moko mago mag piny owacho, dhi nyime kod siro chenro mar pidho rech e kaunti ma Migori. Jopith rech ywago nengo mamalo mar nyithind rech kaachiel kod chiemb rech. Fingerlings were coming from outside the county of Migori. As we speak today, 100% of our fingerlings are coming from locally, and indeed their quality. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koromogi mane makelo giko matielo mar ariyo mar weche manyien to kyudo weche mago mag ohala kikidhi mabor nikech kwa duogo wantiere kod weche mag tuke. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Eli! Eli! Lama sabachthani! My God, why have you forsaken me? Jesus cried out while he was on the cross. That impostor said he would rise from the dead after 3 days. And on the third day, he rose. He's not there. Go and tell my disciples I am risen. The Master has risen. I saw him. I saw him with my own eyes. Watch the complete story on Viusasa. The Lord is coming. The Lord will return. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Timba dhula ma KCB maiteo kod kocha Patrick Odhiambo gerido duoko makare giko dirani kinde mag biro rakore kod Mara Sugar e tuke mag lig mar dhula maduong' e pacho ka KCB okosebedo kod duoko makare tuke abich mokadho ka gido mana loch achiel kende tuke kindgi kod Ulinzi tugo mantugi tarik 15 dwe mokadho ka giwito ariyo kendo wuok amodhi ariyo. Kocha Odhiambo telo dwaro mar keto liete tok timba dhula mag Gor Mahia, Tusker gi Police FC duto motelo chung mar mesa ma lig ma pacho ka KCB gi sani omako namba 5 gi points 40. Jatend migawo matuke Salim Mvurya oyawayanga gedo mapau tuke Mataru Sports Academy chenro biro kawo omenda maromo $55,000. Gedo makama ibiro time skund sekondar Mataru e kar chung bura ma Kinango kendo biro nywando kuonde tuke duto kaka dhula, tuke mag okapu, ng'wech kendo biro bago tuke mapacho ka kod mag pinje maoko tok tieke. Jatend migawo matuke Salim Mvurya noyango ni gedo Mataru ni kind kuonde tuke 37 ma piny owacho chano gero mago moyiedhi e gwenge mopogore opogore pacho ka. Cha shule ya talanta hapa Taru ambayo tutajenga sehemu ya wale wanaokimbia mambo ya riadha, mpira wa miguu, wale wanaocheza mpira wa volleyball, mpira wa netball. Hawa wote mpaka basketball tutawajengea hiyo sehemu. Na mradi huu ni katika miradi ambayo tutajenga Kenya nzima, na tunaanza na shule hizi za talanta
37 kwa Jamhuri ya Kenya, ambayo itagharimu serikali ya Kenya bilioni 1 na milioni 700. Kwa hivyo leo tumeanzia hapa Taru, kesho tutakuwa Matuga, wiki ijayo tutakuwa Bonde la Ufa, na tutaendelea hivyo mpaka tukamilishe ile sehemu yote ambayo saa hii iko awamu ya kwanza. Piem mag nyamburko tielo mar Afrika ma ugwe motisni Equatorial Classic Rally biro bago tarik 1 dwe mar 5 nyaka tarik 3 dweno e kaunti mar Taita Taveta. Jobag piem wacho ni gisedo jopiem 20 moseyango bede piem go kendo gin gigero ni mamoko mathoth biro ndikore. Piny owacho kaunti mar Taita Taveta wacho ni kokadho kuom piem go sekta malimbe biro doje kaluwore kod kwan welo migeno ni biro yuoro e piem. As long as they have a car. And it's the first time we're bringing this 3-day event in our county. We believe this is just the beginning. It's the first time we're doing it, and we would like to have this as an annual event. We have a team of 200 people working behind the scene that are able to make this happen. We'd like to try and make it so that, first and foremost, it organises and prepares cars for rallying in Africa. Secondly, we want to try and build an equatorial school, rallying school, within the county. Ekwara mogir kamano kum kete era mogi TV chenro nen mar oimore e chakruok mare nyaka giko. Jo Manchester United hayo maber dong dakika 2 kende to utugo tielo mar 2 mar tuke mag Europa gi tim mar Lyon ne wuoka modhi magonde 2 kuma 2 tielo mokwongo gesani. Tugo no chakore mane bwo dakika 1 tugo mar Europa mar manyo thuolo mar dhi nyime. Nteji mathoth manena odichima kondo ni mondagone gero kamano kuom kete kaendi Manoa Lavender kamano kuom kete Ramogi TV. Jaro Soja wacho no Chieng Emmanuel neni makare entiere Gor Mahia third patron engineer Mike Musa Tiego Bote Woda Sembo Ogera Wudimbo Dhiambo Silas Wunmbita omora enya gi wach jatend piny Kenya William Ruto ni broad based government mabiro konyo Kenya kaendi en Green Army Chief 01 opakre pile no sip lakta Raymond Omolo poch gi pak ne jatelo mar Gor manyocha wayiero manyien giko dira kendo orwako Eliud Owalo kaka jalup patron mar Gor aeto Molurela Molodinga aeto lwegi engineer Mike Musa Gor Mahia chairman Ambrose Rachier jalup ne Sally Bolo secretary Nikon Arum to kod treasurer Gerfas Okuku wacho ni koro gin tie ne Gor Mahia maber kendo gini broto makaro kamano Jaro Soja kuom ote machal kamano mago jok mabende nena achiel kachiel kamano Tracy Collett to kod Wendy Abongo kuom kete Ramogi TV chenro mar oimore ka achiel kod ng'at mabende luongore kaendi ni Shem Otho wacho ni Chieng Emmanuel amor gi majatend piny Kenya William Ruto otimo owacho ni ogoyo jo od bura chenga ker omora kuom kuodo wi jo od bura kamano kuom kete kanyo ka achiel koda Tashli Kendi ka intere gwenge mago makangware wacho ni Chieng Emmanuel an bena neni eyo makane koro mga jongero kamano kuom kete Ramogi TV mago e omesa makawo manyien bedo gi thuolo mar ikoni odiochieng ma kawuono nyinga Chieng Emmanuel jaloko marwa neni Wilson Ochuka ubed gi otieno mokwe.